makonyore kachiel kod nyithindgi. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Erokamano Judith Omondi kuom report ma kamano to kod ratiro mag joma mine ka wadhi nyime kweth mopogore opogore ne odhi nyime gi chwalo pachgi ne komiti matayo twak e lo Azimio la Umoja One Kenya Alliance kod Kenya Kwanza e Bomas of Kenya. Mane Aton Jenere kinde mokalo gi Migai mano chope nyim komiti no kwayo ni owinjore rangi kaka inyalo loke chik mondo mi duok chien kwan mag kaontis kod kwan kuonde chung od bura mantiere pachoka. Gidhu wacho ni jod bura ng'eny mokalo tong' kendo medo sigo mapek ne jo Kenya. Kindego bende commissioners machon mag IEBC bende pod oyuago ni tim nonro ne duoko mar yiero mokalo. Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi ne ochope nyim komiti no ka Juliana Cherera kod Irene Masit ne oriwore kodgi e yor mbui. Gimedo ni yiero ne okotim e yor ratiro kendo moko kuom gi ywak ni bogo ngimagi. We want the next generation of commissioners at IBC be people that will be handled with integrity that it deserves. And their voice will not be shut down because as commissioners, we were there in the kitchen. The effect of the violations, willful omissions, and an ad hoc decision by the chairman ensured that the investment in the schemes was not used to achieve the objectives of transparency, giving undue power to the chairperson in collusion with his preferred selection of commissioners and unaccountable staff. We're suggesting that the commission be led by the chairman and the commissioners who are full-time and accountable. So the accounting officer of the IBC should be the chairman of IBC. So that we do not have a law whereby the resources are being accounted for by the secretariat and the commission is just there to oversee or to oversight. We have too many people in parliament. We have too many constituencies. So that we should be reducing constituencies, not increasing. We have too many counties. We should reduce counties, not increase counties. They are costing us a lot of money, and quite a number of them are not viable.